Jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu omedo siro chenro mag dongruok mag gwenge makaluo ma osebedo kayudo kokalo e tudruok mar duond buch ODM gi sirikal mar Kenya Kwanza. Jotelogo okwayo kwe makende pachoka kopogore kod ng'anyo mosebedo mokelo thoe oganda mathoth. Millicent Adhiambo gi mathoth. E kaunti ma Kisumu oriwo pachgi kod mag jotelo mamoko mag ODM kagipako chenro mag dongruok ma sirikand broad-based osetimo e gwenge makaluo. Warejista uru SHA tiyo. SHA omiyo facilities magwa ma wan go nyalo bedo gi yedhe, nyalo ndiko jopiny. PS girie gira. Manyiso ni gire maruto no. Gire no e gira. Ruto kumi bila break. Kata kama wantiere ni there's a youth makoko yudo message sani manyocha wayudo ne tich. Wan watero President William Ruto to tam. Ng'amok dwa be nyalo mowuon gi mondo chung. Jotelogo ochayo ng'anyo moko mosebedo kadhi nyime pachoka kagimedo kwayo oganda luo mondo odhi mana nyime kod nyayo kwe. Yie wuogi nyathini owedhi e ndara sani ya wuok kachiro makisian rumo akalo nyaka holo sechak ger chomo Linton ne okwayudo mago kata kinde mane jakomo riwre kod Uhuru to e tamni nyiedhuru chagni kapod kinde nitie munyalo yude godo. Wan ringo e pap ni wang'anyo oromo wa. Nyidho matin ni wakome Uhuru mondo wakauru cham waduoke dero. Pingo sirkal tek wabe waol gi ng'anyo jomoko bi ong'anye. Jod Bramanya Kach Aduma Owuor korka kore to ne okawo thuolono mar nyiso jopiny mondo oyie jotelo machwalo dongruoge e kind machuoyo obadho mag siasa. Siasa will come to gimore miyo ng'amo romogo. Ibiro ng'i kata ni buk to ni nyono kanye. Ok en mana siasa mar biro ne gonyo ji. Kidhi Nyakach kata kiwuok Sondu nyathini somo Nyakach Girls ibiro riembe Lam. To ni mari nyabiro tinyiso ji na ja pesa. To ndara madhi koru to ka koth ochwe to kati no kinyachop. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo to nokwano ranyisi mag dongruoge ma piny owacho mar Kenya Kwanza osetimo. Weche manosir lwedo gi Esbon Omolo kagitielo sirne sirikand broad-based. Nyaka ne yier President William Ruto higni 2 gi nus mokalo, obed oduma, obed majan chai, obed kahawa, obed niang', gik moka mipure piny kae melogi, yuto maggi odhi malo molo kako osebedo e piny ni nyaka ne chakre. Mana dieri makende. Ruto bodonjo, odhi tieko higni 10 odhi. Kako oganda nyaka wapenj ni samo tieko higni 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bede ndara kata wadhi pingo to omdhialo oganda wa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo wad oganda wa. Adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje mara iloseketo wadonje ni we cannot go out. Magi notimore e kinde nyasi mar kowo e kar yweyo mare mogik. Mama Ruth oiko, min MCA Makabonyo Kanyagwal, Pete oiko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Nyakwana Muge Jongi report mar Millicent Adhiambo kuoke e kaunti ma Kisumu madwan wakaw godo yweyo mokwongo. Kata kamano asoma nemo kukum ote ma